Ni winjo kaka nyamrerwa weteni kata kaunti ma Nairobi kae bendo loso ka giwacho moko kuoma achiedh nade kata midhiero mopogore opogore magikale ahinya to e kinde ma gitimo ndikruok ne jopiny kokalo okumba mar thieth mano mar SHA. In korka kori misach ka intere kaunti ma Kisumu kanyo. Ageni chenro ni mano mar ndiko jopiny ma bende pod udhi godo mbele utime kor gwenge mopogore opogore te kinde mutime kor gwenge mopogore opogore no bende nitiere kaka seche moko sirmane ma sirikal miyou kotudore kod ndikruok makamano bende nitiere kata omenda moro matin ma seche moko miyou mar mondo mi uchan godo wuodheu kose omenda matin mar osara muyudo cha ema nyaka koro usurvive godo dwe to ema bende seche moko nyaka uti godo wuotho ka koro utimo wechego mag ndikruok misach. Aduoko erokamano Joyce. Gisani pok wayudo gimoro matin makonyowa e registration but wayudo mana stipend ma national government miwa gimoro 2,500 county government bende miwa 2,500 kiriwe 5,000 mane mosebedo ka watiyogo kendo konyowa e achiel ariyo adek though en onego bed mara. Support ma sirikal osebedo kamiyowa en ni gimiyowa simbe kendo gi make sure ni gikonyowa timo mobilization e kuonde monego bed ni watimo registration. Seche moko wabedo gi tactical itch mana kaka jo Nairobi wacho kande. Yudo ka seche moko wan gi system ni piny, system breakdown. Yudo ka seche moko in gi ji mang'eny monego bed ni register to yudo ka system ni piny. Temo wan gi system ariyo ma watiyogo, wan gi application mar SHA kendo wan gi application mar afya yangu. Koro seche ma moro tamre itiyo gi moro mondo mi registration odhi mbele. Mana kaka giwacho, registration mar SHA to en piny king'iyo kata with the national graph. County mabet ni malo iyudo ka en kaka Nairobi gima moko but county wa mag gwenge gi iyudo ka registration mare ni piny kabisa. Mondo mi ng'ato ng'i gima dhi yudo gi kaka dhi chudo gi kaka thieth ma dhi yudo kalure gi weche mabende osebedo kadhi mang'eny e mbui kata gi e TV kata gi e radio e weche mag SHA yudo ka jomoko ywa tiendgi matin but jogo mose register kata ana bende ase register osekonya e hospital ma asedhi mar Kisumu County Referral Hospital. Jogo mose register osebedo ka yudo kony mar thieth kalure gi that registration. Yudo ka thieth koro bedo nono mana ka isebedo ni ise register. Gima damed wacho ni registration matime gwengegi watime to en gima once ni registration osedhi through mobedo completed en gima chako tiyo gi sechego. Ok en gima rito ni nyaka kia irit dweche moko ariyo kaka NHIF machon chande but yudo ka en ki register sani the other system hospital they confirm ni in a system under primary health care idhi yudo thieth manono lakini kapo ni dhie level 5 or 4-5 mamalogo to gidhi confirm ni be in a system to bende ise remit gimoro then iyuda thieth. En mana ni shida with the SHA okete maber ni okiyiero hospital. Inyalo dhi hospital mar government, inyalo dhi hospital mar private. Gimos jo hospitende osebedo ka ywago makoro chuno ni nyaka gikwa jotuo pesa en ni pok giyudo migawo mamargi kowuok e sirikal mamalo. Koro mano miyo ka jopiny osebedo ka thagre makata jomoko nigi achiedh nadi gi registration mar SHA no. Misach ka ng'adi matin ageno ni winja ka ng'adi mana matin kapodi wantiere kuomi nitiere jomoko ma ywak ni kidhi od thieth kacha ting'isi ni register to kise register ting'isi ni koro ok nyal thiedhi immediately kalore ni nyako kaw thuolo moro matin matinde ni koro nyaki chudi kuwuok ofuko mari mondie. Ang'o makelo seche moko ng'ikruok makamago misach? Ng'ikruok makamago inyalo bedo ni biro ka gi system breakdown. Yudo ka seche moko ng'ato o register
to ka ja osuptal ng'iye e system to pok ochopo e system. Seche ma mano timore tiyudo ka in gi thieth monego bed ni dwarore, seche moko inyalo kwayi ni mondo ichiw pesa. Lakini seche mi register to yudori e system, ochako thieth gi e sechego ma onge chudo moro amora ma midhi chulo kendo. Mak mana ni capitation monego bed ni chulo mari mar NHIF mar SHA ema koro idhi chulo. Jowa mang'eny luor nikech sani koro iyudo ka pesa ma registration no sani golo bang' kwasetimo mean testing obedo ni otamo jowa moko. Koro iyudo ka jowa moko iyudo ka ogolo ne pesa ma bende bet tame matin. Lakini en registration ma kitieko ka nyingi odhi e system maber to gi sechego tichaka yudo thieth gi sano. E osuptende ma wasetime register, atimo registration within Kisumu County. Jogo ma ase register oseyudo thieth gi sechego. To masani ma wang'eyo ni ute thieth mago mag ji giwegi ok oyie kata ok rwaka okuma mar thieth mar SHA kalure kod midhiero magisebedo ka gikale, sirikal pok ochulo gi omenda, inyanya to gowi mane NHIF nitiere godo, mano manyaka sani koro gisebedo ka gibadho. Chal mar thieth chalo nade kalure ni ute thieth mag ji giwegi misach sani koro ok kaw okumba mar thieth ni? To wang'e ni jomoko seche moko kalure kod nyalo bedo ni lwasi kata mar ute thieth mag piny owacho seche moko ok ni maber, to gir jaringo e ute thieth mag ji giwegi gi sani to chalo nade ma private hospitals ok kaw SHA ni misach? Agisani thieth mar private hospital iyudo ka otamo jowa mang'eny nikech koro chuno ni ng'eny gi ok ti gi SHA, gidwaro mondo mi ichul cash. Koro osiptendewa mag sirikal bet namba medore matin, koro iyudo ka wabedo gi congestion mang'eny e osiptende mag sirikal. Lakini de wakwayo kaponi joma chiwo pesa private joka tamre nikech onge pesa mosemigi. Koro iyudo ni seche ma gimiyi services odong' gi gowi mang'eny ma koro chuno ni koro afadhali kik omiyi service under SHA, ibed ni biro gi insurance machielo odhi konyi, kata kaponi ibiro gi cash to odhi konyi. Koro wabedo gi tich matek, alafu ng'eny kama wadake ni jowa bet ringe private nikech gineno ni private migi attention mapiyo piyo mading mag sirikal. Koro wabedo gi tich matek in terms of seche mwatimo registration within the community. Iyudo ka ji penjo ma seche moko ok wanyal duoko at our level. Yes. Aneno ka thuolo marwa mano miwo kinyi makawuono misach dhi karumo. Gik mani biro godo mani wacho ni un kaka jogo ma gin nyamrero e kor gwenge mopogore opogore osebed kimiyou mar mondo mi uchwal godo thieth maru. Bende itiego nyamrerwa yo makare mar tiyo kod gigo mag pimo pressure kata mar pimo tuo mar malaria kaachiel kod tools mamoko ma untiere godo mag tich. Tithiedho ipuonjogi kuom thuolo maromo nade mondo gikony jotuo mokwongo kapok gidhi e ute thieth, kaachiel kod wachni mogik ka watieko kodi misach? Adok erokamano. Tiegruok imiyo nyamrerwa sasa ma gimoro biro manyien to wayudo tiegruok ma sechete ka sechete. Kane pok omiwa tools ma wan go sani gi, nomiwa tiegruok kaka itiyo kodgi nikech onego bed ni wabedo gi tiegruok ma ing'iyo ni to katiyo gi pressure machine ere kaka dhi ng'e ni mae en pressure mamalo, to onego bed natimo nang'o gi sechego. Seche ma ng'ato nigi skari man malo kata nigi skari mapiny, ang'o monego bed natimo sechego. Mago tiegruok mwayudo seche ma wayudo tools manyien kata gik tich manyien, kendo awacho ni kanyo to sirikal osebedo katemonwa kendo wayudo thieth moro makare. Wayudo tiegruok makare. E wachna mogik dakwa ni mondo mi jogo mwamiyo thieth and especially gated communities wakwa ni mondo we embrace nyamrerwa. Nyamrerwa en chakruok mar thieth, to nyamrerwa ni nyalo konyo mondo mi wafweny tuoche moko ma wanyalo bedo ni gin kaka surveillance mwanyalo bedo ni ok nyalo kere to igeng'o gi seche mapiyo.
Nyamrerwa ni bende en ng'ama otiegi gi sirikal kendo otiege gi jolony mondo mi ochiw thieth mokwongo e community kata e household. Wakwayo mondo mi warwakgi, waketgi kamoro achiel, to kata partners mopogore opogore wakwani seche mwabiro wachiwo watimo gi sirikal, watimo gimoro ma oriwre kamoro achiel mondo mi jowa oyud thieth maber e gweng'. Nikech sani under primary health care itemo ni thieth mondo chakre gi e gweng' to nego bed thieth moro makare ma wabedo ni wan gi gigo madwarore gi gigo ma onego beni watimo e samo winjore e seche makare. Erokamano ahinya Fred Ouma Message mano nyamrerwa e kaunti ma Kisumu kuom chopo Kisumu mar mondo mi iriwri kodwa e twak okinyi ma kawuono. Miss Kela,